Erokamano Nyakaramogi kuom medo kete Ramogi TV en thuolo ma wan bende waikore makare gi weche manyien mag migago mabiro ni kowuok e chuny boma kaachiel bende gi moko mowuok e kor gwenge. Mokwongo wawinjane mago ma wamiyo pek. Ni Gavana ma Siaya nosenyiso jotelo ma Siaya, sirkal ma Siaya mar Assembly kod sirkal ma mare ni owuok odhi oko matin e weche ne mameke ma kizungu luongo ni binafsi, weche mameke owuon. Spika ma Siaya olero ni Gavana James Orengo ni kare kendo gisani en e yorene oko mar Kenya. Lipot mar Auditor General oyango ni maromo bilion 1.8 ne ochoki e tok chiko kale mbui mar e-Citizen. In kaka wuon gari idwa yudo pesa di e gari no. Mane momiyo wan wagolo chike kaka sako nikech gachwa en mar sako ok en mar ng'ato individual. Joriemb matatu e kaunti ma Migori ochiwo ndalo 7 ne askache ma kaunti no mondo lokre e wach mar sandogi. Ingi thuolo mar orote machok e laini marwa mar 23600 machiegni nyinga Milton Ochieng Awuor. Spika mar od bura ma Siaya George Okode okwayo jodak e kaunti ma Siaya mondo thegre kod miriambo mikwore mbui kaluwore kod wach mar onge mar Gavana James Orengo e apisi kuom ndalo buora sani. Okode wacho ni Gavana Orengo nitie oko mar Kenya yorene owuon kendo ngima ka siling ka bende igeno ni obiro duogo machiegni ni. E twak mare kod jofwambo e boma ma Kisumo, Okode noyango ni onge tich moro amora ma kaunti ma Siaya mochung' kata obedo ni Gavana onge apisi, ka bende okwayo jopiny mondo dinitgi ne jogo maloko wach e wi onge mar Orengo bedo siasa. Jomoko penjo kuma Gavana nitiere, to wachno nwasewacho chien kar kacha ni Gavana ma Siaya nosenyiso jotelo ma Siaya, sirkal ma Siaya mar Assembly kod sirkal ma mare ni owuok odhi oko matin e weche ne mameke ma kizungu luongo ni binafsi, weche mameke owuon modhi timo. To kata kamano pod otayo sirkande kaka dwarore. Gavana nyalo tayo sirkal ka en ofis ma Siaya, onyalo tayo sirkal ka en dalane Masiro, onyalo tayo sirkal ka entie Nairobi kata kumoro amora ma entiere. Chik onge mondiko ni nyaka bedi mane ofis. To kata kamano, mae Gavana mosebedo ka beti ofis kendo tiyo tijene. Wuokna ne tin to information wach mayudo en ni machiegni ka obiro duogo kendo ji biro medo nene e ofis. Bedo no onge ofis no komiyo ji ratiro mar fuong'o wach. Kawuono Gavana otho, Gavana to ngima. Kiny ne Gavana okawo spika oketo mondo bed ng'ama ochung' makare. To kata kipenje ni ere otas mosain momiyo spika mondo timgo gino bende onge. Joked ratich oganda e bwo riwruok mar Linda Jamii koro dwaro ni sirikal ochung okang' mar rwako chele koa e pinje ma oko, ka giwacho ni okang'no biro ketho ohala mar jopur ma pachoka. Gilero ni parono miyo jomomew thuolo mar kelo chele pachoka ma ok gichulo osuru, mopogore gi jopur mane gicham to pod chulo osuru mamalo. Kenya urgently needs to support domestic production rather than expose local farmers and value chain businesses to unfair and destructive competition. The government is being deliberate and intentional in sabotaging local rice farmers by allowing cheap, duty-free imports to flood the market every year. Many face imminent closure if these imports continue unchecked, especially given the rising operational costs and punitive taxes. We want to stop this importation on commodities that we can locally produce. That is the only real empowerment that we can do to our people. But if you continue importing, that means you want to ensure that Kenyans continue becoming poor and poorer. Moko kuom sikunde e kaunti ma Nyamira obedo gi mor kaluwore gi medo gi lemo makoro gibedo sikunde madongo kata national schools, chenro mabiro miyo sikunde go bedo e lai manyime mar chiwo somo ma CBE. Sikundi yawuoyi ma Kobirigo
mar nyiri ma Kebabe kod mano mar yawuoyi ma Nyansiongo gin moko kuom sikunde manokwan e chenro mar chiwo chenro moriwo sikunde madongo duto ma pachoka mibiro yienegi chiwo somo mag sayans, lony manyasani, somo mag bedo midusa kod kwan achiel gi weche tuke. Kane giwuoyo gi jofwambo, jopuonj madongo mag sikundego nomedo ni dwarogi en ni mondo jatend migao mar somo omigi kony mar omenda mar bero chenro mag somo e skundego. During the recategorization of schools to the position of C1, which is equivalent to the now de facto categorization of schools, national school. And with this elevation, we hope that the school is going to be considered by the ministry in terms of infrastructure expansion, because there is a lot that is expected from us so as to make the school be in tandem with the current status. We have enough personnel, the human resource to cater for the three pathways. That is the STEM, the maths and sciences, the languages and the social sciences, the creative arts and sport. We are trying our best to request the Teacher Service Commission to assist us with the extra teachers, especially like home science, electricity, metal work. Sirikal kokalo migao mochung'ne riwruoge saga gikone to duoko lipoti wi nonro mar aguchola mar Hustler Fund manotim gi duol mochung'ne rango ratich oganda kata Kenya Human Rights Commission. Mana kaka jafwambo maro Armstrong Osutu alero, tend migaono okwedo weche matuch e lipodno mago mowacho ni Hustler Fund osebedo kayudo mana lal. Ka odwoko ripot mane ochiw gi duol mochung'ne rango ratich oganda odiechieng' manyoro, mano mane ochiwo ripot mane otim e wi gucho omenda mar Hustler Fund, jatend migao mar saga Wycliffe Oparanya onyero ripot makamano kaka mano mane otimo hiu e dwe achiel kende kendo mano mageto siayo jopiny. Beyond what they say and malice in this, and maybe it was hurriedly done to be used as an instrument to just politicize and incite the public against this very transformative initiative. Oparanya wacho ni nonro makamano ne otiyo marach gi ripot mane ochiw gi Auditor General e komenda ma 2022-2023 e higa mane Hustler Fund ochako tich. They have also weaponized the report of the Auditor General of the said financial year 2022-2023, when most of the issues were raised in the report, which is actually common. Giwacho ni ripot ewi jogo marem duoko omenda mar Hustler Fund, mano mane wacho ni ochung'e atamalo 68 en miriambo, kendo ni duoko makamano ne ochopie higa achiel mokwongo kende mar Hustler Fund. Gikondi nonrono ne okoriwo jochung' te, kendo ni kaka migao ne okonon gi. And we have said clearly that the money that was borrowed initially is where we had the highest default rate. And because they took the first 2 months, they might be right. But I have told you that things have since changed. As a ministry and the administrator of the fund, we were never. Oparanya wacho ni nyaka ne chiwo mar omenda no chakre, ji maromo milion 26 oseyude, kendo ni oyawe ne ng'ata ng'ata ataro mar ripot mar KHCR mane wacho ni yudo omenda no okosebedo mayot. Jatend koni omenda ma ng'ato nyalo yudo kowuok e Hustler Fund bende osemedore nyaka 150 ataro mar ripot makamano. Since this fund was established, 20 million Kenyans have accessed it. 26 million Kenyans have accessed it. And we lent, it claims we lent between 500 to 1,000. In fact, now it is 100 shillings to 150. We have even lowered it. Oparanya koni omenda maromo milion 68 e kaodichieng. At the moment, it is dispersing 68 million shillings as personal loan on daily basis.
How can you rubbish a fund that is dispersing 68 million? To e hola, Oparanya wacho ni ji maromo milion 9 ka hola no kinde ka kinde ka ji maromo milion 5 osebedo ka duoke wang' sa. Omedo ni nyaka sani omenda maromo bilion 60 oseduoki. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Lipot mogol gi Auditor General nyiso ni yor chiwo chenro mag sirikal ne jopiny kokalo yor mbui mar e-Citizen nitiere kod fuok mathoth momenda mag jopiny mochul kokalo yor mbui no lalgo. Komiti mar od bura marango kaka itiyo gomenda jopiny oyango ni siling milion 492 ne ochul ne kambi moro ma onge kod tudruok moro amora gi mbui mar e-Citizen ka omenda mathoth bende osekwal kokalo e yorno. Irregular payments of e-Citizen platform support and maintenance contract. So this is where the electronic Citizen Limited was paid. The expectation that we had is that the payments were to the parties of the contract. And therefore, that's why we identified that this payment, we could not see them in the contract that had been signed and the contract given to us. So the first thing is we flag it we did not, I will not say that we did not raise the veil. It was not in our interest to lift the veil at this point. And you are talking about money, funds, and you know what is happening in this country in terms of these days people are not stealing from banks using guns. They are still using these systems. So, Chair, I don't know. We have to listen. Maybe we'll listen to the PS for National Treasury, but that is not enough, because if you look at what has been raised here, this system is domiciled in three: ICT, Interior, Treasury. I don't even think we need the PS here. We need all the CSs here. Because I know that on Thursday we had agreed, and yes. I don't know whether you ruled. Yes, that it's coming. Not just PS. Did you also rule that we're inviting these companies? Because we need to invite these companies. This is total fraud. And we will not be going anywhere if we don't get to the bottom of it. And the PSs will not help us. We want to know who's behind these companies. Yeah, we had invited the PS, but not with the companies. Lipot madul makedo gi mibadhi e pachoka EACC oyango ni kaunti ma Homa Bay en achiel kuom counties mantie nyalo mamalo gole mit bilie eka ng'ato yudie chenro mar thieth ka counties mamoko ting'o Kwale, Kilifi, Wajir, Mandera kaachiel gi Murang'a. Lipotno bende oyango ni jo Kenya ni kod paro mar ni obila, jotend duol machoko osuru KRA, okinde, laktache kaachiel kod jopuonj gin moko kuom jogo mahinyo dwaro asoya eka mondo mi gichiw chenro madwarore. Bishop David Oginde e kinde keto lipot makamano ayanga owacho ni midhiero mar mibadhi e pachoka omuro fuke jopiny kendo gigeto kedo gi midhiero no kendo keto wachno e lamo mondo mi Nyasaye okony e kinde yore mag chike bende irango. Stopping among the county government, and here is seeking medical attention, employment, and county inspectorate services. Homa Bay, primarily because of issues of medical attention, is appearing there at an average of 12,381. There is this issue of turning TSC placement, which has never been on this chart, but today, last year it appeared, and you could see the average bribe was about 72,665. Application for bursary, for those who are accessing bursary. It is up to God to decide how to answer prayer. It is for us to pray. And my prayer was that those people who violate the laws that have been put in place, and at that particular time we are talking about the conflict of interest law that has just been instituted, that God would know how to deal with them. How he does that, when he does that, whether he does that, it is his prerogative. Jore matatu e kaunti ma Migori ochiwo ne ten kaunti ma Migori ndalo 7 mondo oket lokruok e sekta mar askeche ma kaunti no magiwacho ni sandogi kendo dwaro asoya kuomgi kod achuna ponono ni ok gidhi golo osuru. Jafwambo marwa George Juma nigi ler mathoth kowuok e kaunti namba 44. Ywaruok kinjore matatu e kaunti Migori kod askechego ma kaunti ma Migori
ok en gino mawendo e kaunti ni. Jorie matatu gi wantie moko maskechego ma kaunti ma Migori ma osebedo katiyogi kod tok moruodho kabende gidwara soya kod achuna. Gari sofa saa hii kama ni pesa yenye tunatafuta, unapata gari imeenda inarudi na shilingi 4,000. Sangwenya anataka 3,000 shillings. Shilingi 1,000 unaenda nayo kufanya nini? Kaka Migori County poko mewa steka kaka Kisii nitie steka mingado for 1 month. Migori County kidonjo tingado receipt. Winjruok mane wawinjore gi governor nwamiye memorandum mano somo wawinjore kode ni mondo kel jok mobedo train. Kopo ni okelo gi kako kelo gi no omigi mshahara mondo giwe chando wagi corruption. Owe keto gi ndara to mshahara okomigi kabet ni wane manyako kaw pesa kuomwa. E kind romo margi e kachung' nyamburko e boma Migori kata Migori Bus Park, jorie matatu gi kawo tele ko jako margi e bus park no jaredo kech wane giseyudo sand ma oromo kendo sakro chopo manyaka koro gimany ratechgi. Chwani ose mark more than 5 times without makosa. Mana ne wach okwagol asoya. Ane manadagi manatamo driver ne okikigol asoya e wangayo. Pang gari stage kaso ki wuok to dhiyo. Wenya magavana oketo ma oko chul mshahara every month. To koro gi msach gi kaw kuomwa. Adonja wendo angado receipt giketo na road block magi akaw kanyo 2 hours. Penjo gini makosa na en mane momiyo umako gari. Gituo ni wan koro watiyo kodi gi bylaws mag county government. Akono gini to daku som na chike achiel kuom gi mondo atigo ni kona ni gochne kati gochne governor no. Ka gochne governor no wane ma wane ground. Okeyo ni moko maskeche gi ma county ma Migori sani koro tiji gi maonde gi mondo koro gitim kendo gidech mana kod asoya mawuok kuom jorie matatu. Atu sani onge pesa. Kichak golo pesa ka gol pesa Migori ka gol pesa Uriri, ichak gol pesa Nyakarongo. Kaso receipt bende ngado. In kaka wuon gari idwa yudo pesa di e gari no. Mane momiyo wanwa golo chike kaka sako nikech gachwa en mar sako en mar ng'ato individual. Gachwa ningo bed ni penge stage to wuok e stage to de ong'ado receipt mar ochulo ushuru mar government. To pesa migolo misoyo fuko nwadagi. Mae mosebedo kamiyo gachwa shida every now and then. Giwani tend county ma Migori oyier ka gin ema omiyo gi osuru koso askechegi magindiko e county ni. Koro adwa penjo governor mondo onyiswa maler ka 50-50 mimiyo Sangwenya maber ema mondo wagol koro wawe ushuru. Ka ushuru ber wagol ushuru wawe wach Sangwenya. Jorie matatu giseyo ten county ma Migori magiwacho ni emoserem ka okang' mar chik ni askechego mok ti ka oluwore kod chik. Wasebedo loyal ne county government we as a matatu in Migori. Watimo kaka gidwaro. Pok wang'anyo, pok watimo gimoro amora, to wan bende mogo juwang'wa mogik molo ng'ata ng'ata. Ka ing'iyo ndeke ringo ka every weekend. Kendo igone ji arambe. In ja media ng'e ni pok iwinjo odiochieng' moluonge jo matatu midwa gone gi arambe. Tok ni waling'. Wasewuotho kuom jotelogi mondo miyo oriw jo matatu be gigone gi arambe gidagi. Giwane sekta mar matatu ema golo osuru mathoth e kaunti ma Migori to gin ema ten kaunti ma Migori koro jwang'ogi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jokedo ne ratich oganda e gwenge ma Lokicho gi Turkana West owuok oko mase okang' mar jago moro manomiyo rak mar gero ute ma nengogi oyueyo migero gi sirkand kaunti ne gwenge ma Lorus ma giwacho ni tiyo tich marach. Sirkand kaunti ma Turkana higni 7 mokalo nochako chenro mar gero ute ma nengogi ogonyore ka jalno mane omiyo rak iseyo ni timo tich marach. Gedo mag ute mag Lorus osekethore duto ka askeche mane onego bed ni dagi e utego koro ne ok odonjo e utego nikech chal margi. Contract ambayo hii manyumba ilitengelezwa ilikuwa mamilioni ambapo wananchi walikuwa wametoa na ikafika kwa
county government. Kwa hivyo huyu contractor hii pesa alilipa hiyo mamilioni, na vile amelipa hiyo mamilioni hata kwanza haja launch hii project hii, kwamba hii project imemalizika na inahitaji watu waingie. Na ya pili kwamba wale walikuwa wamehusika pia waingie, wale NPR wale wanataka wachunge hapa. Hakuna ule alipatikana kwa vile walikuwa na hofia pia, au hakuna mtu amepatia ni handover. Jodak ma Isiolo bago ng'anyo mamwele boma ma Isiolo ka gikwedo budget ma siling bilion 7 magiwacho ni ne okonywakie pachgi. Ng'anyono nochakore kaluwore gi maling'ling' e riwruok mar MCAs kaachiel gi Spika Abdullahi Banticha e rwako budget no maonge paro mar jopiny magitimore mana ndalo matin tok bura mar kata tok od bura mar Senate ng'ado ni Gavana Abdi Hassan odoge apisi kendo los chenro mag tudruok makare kod MCAs ma kaunti no. Ya ukora. Na nyinyi pia kama watu wa Isiolo musikae chini haki yenu ikiwa inakanyangwa, kwa sababu bajeti ya bilioni 7 si kitu rahisi ya wanaume kukimbia na kusema kwamba wamepitisha bila mapendekezo yenu. Kwa sababu mimi nikiwa hapa kama MCA wa Ngaramara, mimi sijui ile kitu imepitishwa kwa hiyo bajeti. Kesho sisi tutakuwa na peaceful demonstration. Ikiwa kunaweza pitisha budget ambayo itapitisha katika assembly, na tunajua assembly ndio inatufaa kufanya mambo yetu hapa Isiolo wherever hajahusishwa. Pesa yetu tuondoe mahali imeenda na bajeti irudi ifanywe vizuri vile inatakikana kikatiba. Hakuna basari, hakuna pesa inasakuleti kwa Isiolo. Watu wamehangaika, wanyama wanaibiwa, kila kitu Isiolo, hakuna kitu inaendelea Isiolo. Watu wanapitisha budget bila kuuliza, public participation haijafanywa. Hivyo sisi tunauliza serikali ya Kenya waingilie mambo. Erokamano nyakwara Mogi kuom medo kete Ramogi TV, umedo neno weche manyien mag migago mabiro ni achiel kachiel kowuok Communication Center Nairobi. En thuolo mar kawo yweyo mokwongo e migago kapok wadhi e yweyo. Lucia Akumu iwacho ni neno maber ka entiere kobama. Iwacho na habari dini o makare kaeto Martin Ochieng Lago kawuok Ruea iwacho ni Jakablaka mor kaki kelo migago mos na jo Israel CA Rabuor Kanisa. Dori Nyathi Opiyo iwacho ni nie budho nyaka giko donyna gi minwa gi nyithinda Rihanna kod Fidelis gi familia na te. Kaeto machielo bende Maba Umoja Deno kata nyakwar Nyairo Sikalame mar Gemgot Regea Ramogi kelonwa wechego yo makare. Lendo waneno manyangafu to gima akwayo Radio Ramogi ni penjnwa Mbadi ni to pes jodongo otero kanye. Sani wane TV koro di nyiso wanua penje TV ka karakamano oteni no chopo. Fidel Marco Choro wacho ni oneno eyo makare. Kaito Rosa Kinyi ka Kisumu West en bendo wacho no wuoro kaka dhano walo gi wacho rengo. Nyakwara Mogi wadhi e yweyo, kik dhi mabor, aduogo bang' thuolo machuok. Guess what? Citizen Duka now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, home of discount. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanger, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock, worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Machigni nyakoromonga juange chenro mar ngoma owake.
Wok ticha kelo ni mix bokwe. Kaito tichario. Reggae wake yani tunaongea na majaa Rastafara. Alafu ticha dek na kwa mwaka juang. Akelo ni maana yani ngeni bakaki wasanii. Ticha Ngwena is kama nene yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii, kuna magojong Friday supuzo wake. Sapar kidaka paga beach na kasapaga Rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ichlach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mariako mang'eny nyalo kelo rach. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuri to koro kinen matagi ma eno kelo ladha. Chiemo okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Alea en ringo mawanyeo walire. To wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe, kod tudruok, tedo gi chiemo, kod jaelieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo jodak e gwenge ma Korinko Leitoktok e kaunti ma Kajiado odak gi luoro mar monj mar ondiegi mosebedo ka londo piny e gwengego kendo ketho chamgi to chamo jambgi. Jodak go wacho ni malo jumbe 2 sani le mag bungego osebedo ka muomore e ute mag rombe kod diek kendo negogi kendo kochopo dichieng' to gipondo. Gidwaro ni riwruok marango le mag bunge KWS mondo mi odonjre wachno kendo mak ondiegigo kaluoro gi medore mana ewi medruok mar kwan mar ondiegigo ka bende nyithindgi madhi e sikul be koro gin gi luoro ni ondiegigo kidek monjo. Kwa wakati huu tuna hofu sana kwa sababu kuna fisi ambaye anatembea huku kijijini na anakuja mapema saa 2 anakuwa amefika anarandaranda huku. Hivyo basi tuna wasiwasi mwingi, tunaomba KWS waje warudishe huo mnyama wao kwa sababu hata anakula mbuzi zetu, na hata tunashukuru Mungu kwa upande mwingine kwa sababu wanaume wetu walikuwa wanakuja saa 6, sasa hivi wanaingia saa 12. Anakula hata umbwa zetu na anaingia hata kwa zizi, anashika mbuzi, anashika hata na kondoo, na tuna hofu nyingi sana. Hata wakati wa kutembea tunatembea na shida. Kwa hivyo tunaomba KWS waje katika eneo hili, wamchukue fisi huyo, wamrudishe mahali ambapo anapostahili, porini, ili tupate amani. Na tumepata shida kubwa sana mambo ya mafisi na chui. Siku hizi tumeweka kafyo, hatuwezi kutoka kuachilia watoto jioni sababu ya mafisi. Juzi tumepata chui ambaye ametoka ndani ya mabua na akakimbilia maeneo ya kiwanja ya ndege.
na tunaomba tu WS akuja ashughulikie hizo vitu zao, arudishe sababu tumepata shida. Miyono wacho ni gima oluoro en ni ondiegi go chamo jambgi, to gima more ni chuogi sani koro duoge udi chon sa 12 odhiambo. Kaunti ma Baringo osebedo ka kale midhiero mar koso arita kwe kuom ndalo mathoth kendo chuno jogo motony e lweny dar ka jok mamine madirom 55 e kaunti no osedar ka moko kuomgi nowito nyithindgi kod chuogi e lwenjego. E romo mano bagi mar konyo duoko chien paro mang'eny kod nyalo mar joma mine e alwora mar Marigat gi riwruok mar ActionAid Kenya, riwruok mar pinje mamoko kaachiel kod riwruok makedo ne ratich oganda kod dongruok Afrika nokelo kaachiel jogo manokale midhierono manokel gi koso arita kwe e alwora ma Saimo Soi, Arabal kod Makutani. Kara kamano kaluwore gi gigo mane gineno, minego nyiso luoro margi ka giwacho ni monj makamago oseweyogi gi paro kod koso kwe e chunygi kaluwore ni negiwito ogandagi moko negi ka gineno. Contribute to trauma. Then our approach is engaging young women as champions to address conflict-related trauma within their communities. One, by creating awareness on conflict-related trauma, providing spaces where they can have conversations for healing. Na changamoto mingi ambayo tumepitia, wamama wanaathirika juu mara mingi wakati ya vita wanaume wanaweza toroka, wamama wanabaki na watoto, na mara mingi ni wamama ndio wanaumia na hata na watoto. Sasa katika area hile kuna watu wengi ambao wamekuwa na shida ya trauma ambaye wanahitaji kusaidiwa, wanahitaji kupewa counseling. During that time we lost a lot of family members, tulipoteza mifugo, manyumba zetu zilichomwa. I happened to lose a very close relative there, and I still remember the scenario where the kids were shot during the attack. After sasa mbuzi walichukua, wamesha choma manyumba. Johala ma Kariobangi ywak ni nitiere medruok mar rowere matimbe gi jendeke mamonjo mwandugi, kwalo kendo wegi kod lal mararieya. Giwacho ni gin kod luoro ni ponono no okenge mowinjore ok okaw e kinde mowinjore to dipo ka chal mar arita e Kariobangi obedo monchaore to molo e kinde kampen kod yiero mar higa 2027 machakore higa manyien. Cynthia Onyango nigi ler mathoth. Peterson Kimathi osebedo ja ohala mar lewni e Kariobangi kuom higni mohewo 2 kendo wacho ni ohala osebedo maber. Kata kamano kuom dweche 2 mokalo, ng'anyo kod ywaruok e kind rowere makono osemedo kuo magisani oweye ka okwano lal mar mwandu mohewo shillings 300,000. Gimirima Kimathi wacho ni osebedo rawera matiyo matek mondo los mwandune, to ng'anyo makinde ka kinde kod ywaruok mar kweth rowere moko e kar dak ma Kariobangi sani oweye kod lal makelo penjo e chunye kaponi otimo ohala makare koso tenda rita kwe e magoye piny. Asa hizo pesa nilikuwa nafanya vibarua usiku kwa Muhindi. Nilikuwa nalipo shilingi 400. Na 400 ndio nyumba, ndio chakula, ndio savings. Nilikuwa nimejinyima. Tulikuwa tunaishi vijana watatu. Kikore owacho ni kuo osebedo mathoth kaluwore ni rowere onge tich kendo kawo thuolo moro amora ma giyudo mar timo timbe njore makoro kelo luoro e chunygi kaka jodak kod jotimo ohala ma ogeno e kwe e ka ohandgi tim maber. Mimi sidhani kuna watu wanapigana. Shida ni wezi ndio wengi. Mwizi akisikia kuna vurugu mahali anaingilia. Akiingilia wezi wote wanapata chance. E ywak achiel, Moses Okumu ma bende en jahand gige dusruok wacho ni ywaruok e kind kweth mar rowere go owe kod lal mar mwandu ma osebedo ka ogeno e ngimane katendo bila to wacho ni timo matin ma okel geno. Stock Kenya nilikuwa nimeongezea that week ilikuwa karibu 50k something zote, na hizi vitu ziko hapa kuanzia hapa hivi zote kuna kitu ilibaki hata moja. Giwacho ni tenda rita kwe osebedo ka owegi e thim e kinde ma ywaruok mar rowere go to medo mana kelo pek kendo kelo luoro e chuny jodak ni to en ng'a mabiro mako badgi e kinde ni malweny medo mana kelo lal. Kama serikali ndio mnaweza keti nao muone mtasuluhisha maneno and they are not
even in the position of helping, hata wewe utaenda kama unaibiwa na unaweza ibiwa na polisi yako hapo, utafanya nini? Jumbe ariyo mokalo, jodak ma Kariobangi nonyiso ywak margi ema giwacho ni kwethno njao kwe ma Kariobangi kendo weyo moko kuomgi ka kwano lal mar mwandu mowang' koda dhonde mag beti. Wamechoma nyumba za watu. So mi yesterday wakati tu natoka hivi kwa nyumba kidogo ninapata watu na mapanga wamenipata. So in the way of self defense kuweka tu hivi mikono wamenikata. Ginyiso sirikal kokalo tenda rita kwe kod tend county ma Nairobi mondo donjre wacha rita kwe ma Kariobangi mondo konye duoko chien hinyruok kod lal ahinya to kapok jo Kenya ochopo machiegni kod kinde yiero mahinyo nyayo timbe njuri. Tunaingia wakati wa kampeni, kwa hivyo watu waangalie kwa usalama. Like kitambo tulikuwa tunafunga late. Sasa hii ikifika 6 unafunga vitu zako. You never know maandamano inaweza tokelezea from nowhere. Etemo marwa mar yudo duoko mar jochiw arita kwe makono ewi ywak mar jodak, obila ma walosogo wacho ni Kariobangi ni kod arita makare kendo onge lipode monyonore ma osechopnegi ewi nok mar arita. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Eseche maduol mar governors dhi nyime gi timo ikruok e skund secondary ma Homa Bay ne nyasi mar loch gwenge kata devolution conference ma higani, jogo manie sekta mar magawa e alworano sani koro bende timo ikruok mar chenro makare mar rwako welo mabiro yuoro e kinde romono, mana kaka Alia Beach leronwa. E skund jawuoyi ma Homa Bay chenro ma kagi kacha dhi nyime kendo ikruok imedo kasi motelo ne romo mar loch mar kor gwenge mibage kaunti ma Homa Bay chakre tarik 12 nyaka tarik 15 mar dweni. Alap tuke ni geno ni biro ting'o welo moingo 20,000 mabiro yuore romo makamano ma bende biro yawo ayanga gi jatend piny William Ruto juma manyien. E seche ma ikruok dhi nyime alap tuke ni, jogo manie sekta mar ohala kod mag magawa e boma ma Homa Bay kod alwora mare bende koro dhi nyime gi ikruok margi mar rwako welo mabiro yuoro e kinde romono. Nyaka sani chiegni magawa madongo mayudore e boma ma Homa Bay kod alwora mare welo ne osemako te kendo koro giikore mana mar chako rwako welo chakre gi kodera manyien. Devolution ni waikre kendo ka nitie nyasi mwaikre molo nyasi duto mwasegabedogo to en devolution. Momiyo waikre ni nyasi ni nitie reasons mang'eny. To waikre ni nikech wadwaro mondo welo mobiro this time in Homa Bay onwang' gima opogre gi these other counties. Rooms gite nobedo booked as early as last month. Weg magawa makamago wacho ni welo mathoth ne ochako mako kuonde mag nindo dwe mokalo kendo thoth magawa kata mani oko mar boma no bende nyaka sani opong' do kendo koro rito mana welo. Golden Race osekaw te magin gisepong' kaw gi COG and visitors from the state. Twin Towers oseyudo bookings kendo embende osepong' to kendo Tausi oseyudo bookings but pok nopong' but chiegni pong'. Aneno kwadhi maber kendo gimoro amora ni in place. Warito gi maber, gimoro amora dhi bedo sawa. E seche ma joma nie sekta mar magawa timo yokruok margi, bende johala ma uso mwandu mopogore wacho ni giseketo chenro makare mabiro neno ni welo yudo chiemo moromo e kinde romo makamano. Waseiko maber kendo waseiko maler. Wasetimo oda rech biro nwa kuonde mwabiro chiwo ne welo. Sama koro welo biro ni wang'iyo nwa mi kata mana jo health tich mayot mondo mi kuonde mwalose rech obed maler, rech walos maler ma ok ni ka welo biro chamo rech to welo dok kanigi problem e chiembwa mag chamo. Jowalago kata kamano jiwo sirikand kaunti mondo bi one ni omigi thuolo mar uso mwandu mopogore e alap tuke mibiro bagi romo makamano. Wan kaka the business community wan gi ikruok makare kendo wadwaro mi welo sama welo dhi donjo kindwa ni kata kama welo dhi donjo karwa kama koro wantiere ni wan kaka johala Homa Bay nyaka cooperate together, nyaka kony mama rwako welo nikech welo gi ok gin wend mama, ok gin wend governor kende, gin wend jo Homa Bay county misima. Ohala mokel ka ni ohala maduong' kaka sana kaka an ja hand wuoche. Sani ki ja hand wuoche ket stock maler welo biro ma ng'ato nyalo timo ang'o ma ng'ato nyalo nyiewo. Ki ja hand law ket law obed maler. Mar ariyo gi mago mokwayo ni wan kaka wan joma tindo wadwaro orruok, wadwaro rwak welo gi sironyo, ok wadwaro anjao mag kiego ne jikoko, wadwaro ni kaber
to weche mag siasa waket kando nikech gini gima duong' kama president ema biro welo maa e pinje maoko. Alap tuke niendi ma Homa Bay skul emibiro bage nyasi maloch mar koro gwenge ma higa niendi. Gisani chenro dhi mopogore maneno ne nyasi ma kamano obiro time yo mowinjore ka jowala e boma ma Homa Bay kod alwora mare bende dhi nyime kod timo ikruok margi maneno giyudo mwandu e kinde nyasi maloch mar koro gwenge. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kuonde tiegruok mag tije lwedo idwaro mondo duok piny kinde mag somo mopogore opogore maneno ni omiro ere thuolo mar biro manyo tije. Kanolose chenro mar sidho ogudu jopuonjre maromo 650 mag tije lwedo mopogore e kaunti ma Nandi, Gavana Stephen Sang nowacho ni ber ka oduok piny kinde mag somo kokalo e chenro mar Tuji Ajiri. Rowerego noyudo tiegruok e sektas makonyo e bero weche mag ochumi magin kaachiel gi gedo, loso bao, suko, loso stima e kind mamoko. Some of the ones that have graduated today, had they gone through the normal program within our VTC, a certificate course would have taken them 2 years. Under this program, they now have a certificate, having been educated, trained, examined, and found to have qualified within a period of 6 months. If something can be done, if the training can be done in 6 months, why do you want to train it in 1 year? Creating businesses, you are able to create jobs and address the issue that we are facing as a country. It is through businesses that we can be able to generate jobs for everyone. So through this program, we still support what we call business incubation. Vijana wanaingia hapo, wanajifunza mambo ya kuanza biashara. So here I believe wale wana graduate leo, as you can see them, tomorrow hapa tuko na contractors, tuko na distributors hapa, tuko na fashion designers hapa, tuko na beauticians, tuko na engineers. E kinde ma pod piny Kenya medo paro kendo yuago mosenindo Phoebe Asiyo, mine manie telo mama Phoebe Asiyo opayonegi yo e alap mar siasa. Riwruog mine mar maendeleo ya wanawake, familia mare koriwore gi ten kaunti ma Kisumo kawuono paro gige akata gigo mane mama Phoebe Asiyo time pacho ka. Jafwambo marwa ma Kisumo Lilian Abeta ni kod ler mathoth. E kinde ma pod piny Kenya yuago kendo paro mosenindo Phoebe Asiyo, minego manie telo riwruog mine mano maendeleo ya wanawake, familia mare koriwore kod tend kaunti ma Kisumu nochiwo sigana margi e wi rapar kuom gigo mane Phoebe Asiyo notimo e pacho ka kaka ng'ama miyo. Mama understood me, we will grieve, but we cannot live in grief. Kendo nogombo ni wayud thuolo to celebrate her. Romono manotelde kod Gavana Anyang' Nyong'o noparo mama Phoebe Asiyo kaka miyo mane jiwo mine kod nyithindo manyiri kokedo negi mondo gibed e telo. Campaign for women leadership. Kojiwo ni bende nosiro mine e yore mopogore pacho ka. The fight for multi-party democracy in this country. Pushing for women's advancement to the ODM party. That was led by Phoebe Asiyo. Phoebe was a woman leader. But being a women leader did not confine him to the politics of women only. She saw himself as a leader in the ODM and a voice in the nation. Jaod bura ma kaunti ma Kisumu Ruth Odinga koriwre kod mine mamoko bende nochiwo sigana magiparo godo mama Phoebe Asiyo kagilero sir kod puonj mane omiyogi e alap mar siasa. Legacy manyagoro wenwa koro nyakwa tim kanyo podo ngima nyo unyo mucheka nyo waweni gimara mara nyagoro dhi wach nyagoro dhi tim kendo ka poden otuon owacho gimara mara waringo di sani koro wan kie mage nyaka koro waen shwa ni nyagoro legacy mare oendelea. All of us mantieka, every woman in Nyanza, we know how difficult it was. Me, you want to run for a political seat. But she opened that door and made it very easy for women. Every time we are celebrating Katiba. Manomi wako marmine. Auntie Phoebe was an answer to women. So it is an answer to women wrapped up in the person
of Phoebe Mugasio. Lilian Abeta, Ramogi TV, Kisumu. Migao mar thieth owito oko chenro mar gonyo jotuo thuolo kitiyo gi ote machuok ma otisi ni OTP e okumba mar thieth mar SHA. Ma oyangi tok jatend migao mar thieth Aden Duale noloso e kar thieth maduong' mar timo nonro mar Kenyatta University Teaching and Referral kama nosidhe chenro mar lony manyasani mibiro tiyo godo e tayo chenro no. Judith Omondi nigi ler mathoth. Kaunti ma Kiambu odonje listi mag counties ma migao mar thieth kaachiel gi telo mar okumba mar thieth mar SHA ochako timie ndikruok manyasani ne jotuo mano biometric health identification. Jatend migao mar thieth Aden Duale mane olimo kar thieth maduong' mar timo nonro kod thieth KUTRH oyango ni chakre kawuono ok bigony jotuo ka itiyo kod namba machuok ma ioro e simu mano OTP. Kata kamano ibiro tiyo kod nonro mar lith kogno biometric health ID kaachiel kod lony manyasani ma ochuogi Practice 360. SHA will no longer accept OTP-based authorization. Let me make it very clear to our health facilities and to our doctors and other health workers. With immediate effect, SHA will no longer accept OTP-based authorization. All approvals must be completed using either biometric health ID or the Practice app or Practice 360 app. Kopogore kod ma, migao mar thieth bende obiro kod paro manyien mar ndiko jous yien kata yedhe duto mapacho ka kaachiel gi yedhe magiuso ma owinjo time thuolo mar ndalo 30 ma ok oleo. This catalog ensures only authorized, safe and approved pharmaceutical products are administered to Kenyans, eliminating counterfeit and substandard drugs. All pharmaceutical companies must upload certified products data within 30 days. Failure to comply will result in deregistration and delisting from the SHA ecosystem. Jochiw thieth bende lony ni biro menyo kaka gitiyo kod teko margi ne puodho thieth ni jotuo. Chenro mar ndikruok ni Duale ne ochako dwe marumo ne gi kaunti ma Kisumu kendo gichano mondo mi gichopie counties duto giko dwe mar 11 kama gigeto iko ute thieth duto makare ne chako chiwo thieth e lony manyasani. Thus eliminate unauthorized sharing of the pre-authorization approval codes by doctors. All healthcare workers now have an opportunity to view, to approve, and to manage pre-authorization claims and the services they offer directly through Practice 360 app. Yeah, so here now the OTP is supposed to be. Chenro manyien mar chiwo thieth ne jotuo kitiyo kod lony manyasani geno ni biro duoko piny kuo ma osebedo kaneno ahinya to ne jotuo matiyo kod okumba mar thieth mar SHA. Mae gima ne omiyo piny Kenya odar kowuok kuom tiyo kod okumba mar NHIF nyaka masani koro itiyo godo mar SHA. Judith Omondi, Ramogi TV, e kaunti ma Kiambu. Oganda manueng'o gi ni piny e gwenge ma Kaluo dwaro mondo mi piny owacho ket okenge mag siro chenro magi mag ndikruok kod chudo e okumba mar thieth mar SHA. Oganda e gwenge ma Nyatike e kaunti ma Migori oloso wi midhiero ma okwako yot mar oganda donjo e okumbano kendo achiel kuom kwayo en bedo kod yo motegno mar chudo kidam kidam. Jafwambo marwa George Juma nigi ler mathoth. Chenro no mandiko oganda e okumba mar thieth maonge kaka Social Health Authority kata SHA dhi nyime kaunti ma Migori e kinde ma lipot yango ni mana maromo oganda 40 kende e kaunti ma Migori ema osendikore e okumba mar thieth. Kweth mawuok e migao mar thieth ne odhi nyime kod ndiko ji e okumba mar thieth e kinde picha dhuolo mane obagi e subkono ma Nyatike kod ogno mong'ere kaka Lawi Jako Foundation. Chenro ni mandiko ji e SHA ma migao ni mar thieth timo kawo tende kod Lawi Jako Foundation ne omiyo oganda thuolo mandikore e okumba mar thieth. Lipot mogol kod migao mar thieth e kaunti ma Migori yango ni maromo 50% mag oganda pod tiyo kod pesa ching kadhi thieth nikech gionge kod okumba mar thieth. Kana onge sa
Kasama wuoda nitiere an gi wuoda ni Makongo. Ene madhi aywak ne Makongo kawuono tawinjo kaol. Kawuono tuo ni obemba. Koro sendina adhi akwaye ko en go adhi e osiptal. Ko onge go athothona. Mine to ahinya mago maigi oniang' tonge nyalo maromo 25 bende ne ochulnegi okumano mar thieth kod Lawi Jaoko Foundation. Waduoko ne erokamano ne kony momiyowa mar ng'adonwa SHA omed dhi mbele kendo omed konyo jomoko. Dwaro konyruok mar thieth. Ka unyalo miya ago erokamano kuom kuyie kaka neno useyiena mondo adhi athiedhra. Ka utiyo tijni umed konyo ji mang'eny. Kato kian kenda. Owacho ni SHA registration mar SHA okose dhi maber mi oro wuod ka kaluwore ni samoro ji ok ong'eyo ber mar SHA. Akwayo ni kata mana leaders mamoko jotelo mamoko bende okonya e yorni mondo gine kaka inyalo konyo jogo ma ok nyal. Kata bed ni oganda dhi nyime kod ndikore chenro ni mar SHA, ywak gi maduong' en chudo. Ka thoth giwacho ni ber ka piny owacho koro duogo chenro mar chudo mar dwe ka dwe kaka ne itimo e kinde mokalo. Bedo kod SHA kendo ang'eyo gima SHA en gima ber kendo okonyowa. To gima nakwayo sirikal kuom SHA ni SHA oketo malo kabisa. Onego bed ne kana ichule dwe to ne bet at least ne nyalo miyo joma yuto gi ne piny ne bet nyalo yudo kaka chulo. To kaluwore gi nweng'owa ji mang'eny ok nyalo yudo pesa michulo e higa. Omiyo kwanza sirikal ong'iane kanyo yo manyichwa chudogo pole pole cha manyichwa chudogo mos cha mondo giduoknwago mondo ng'ato ka ng'ato yudo gimoro matin e dwe to nyalo diro, ka ng'ato yudo gimoro matin e odiechieng' to nyalo diro e akaont mare mar SHA. Bende giwacho ni ber ka omenda ma ichulo mar SHA dwe ka dwe bende iduoko piny ne jogo ma nweng'ogi ni piny. Ka jogo iko Mike Oniang' bende ber ka koro piny owacho koro biro kod chenro mar jalogi e chulo SHA. Nyiswa ni wachulo 650 mano per month. E dwe okonwa ni wachulo e dwe 650 e higa okonwa ni wachulo 7,800. To ne wakwayo sirikal ni pesa mondiknwa mwachulo e dwe SHA ni ong'eny ahinya. No, ka inyalo ketnwago kata gimoro around 400 nyalo bedo maber nikech wan wago ohala matindo tindo. Gikona ni dwe ka dwe agol siling 100. Koro Nyasaye wuon ema nomiya. Ka wuoda nomiya adhi chulo. Akwayo sirikal ni mine madongo go gisebedo koka ginyal nikech sani thoth joma tindo oyudo ka ting'o ohingowa nikech mine go oyudo ka mine madongo go gibedo mond liete. Kasto wan be wan kaka jawuotgi wan gi majukumu magwa. Ne wakwayo sirikal ni ka ginyalo yie to ginyalo kawo mine madongo go gikaw ting'. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ariyo wakwayi ni kik idhi mabor pod waduogo gi mathoth. Have you made plans for the August school holidays yet? Looking for the perfect family getaway to relax, unwind, and explore? Look no further. View Travel has you sorted with exciting international deals for the whole family. Fly off to Cape Town from just $1,190 per person sharing for 4 nights with return flights, hotel transfers, a full Cape Town city tour, half-day Winelands tour, and half-day Cape Point tour. Or unwind in Zanzibar from $1,259. Spend 4 magical nights enjoying the Spice Island tour, swimming with sea turtles at Baraka Aquarium, and sailing to Nemba Island. All with return flights and hotel accommodation included. Book now and pay later with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or WhatsApp 0703-254-254 today. View Travel. Dream, explore, discover. Nyikwa Ramogi. Bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber mi ol ne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molok kana yudo oduma
e puodho mar Kotaneka. Tudri koda an Alori Nyaka Black, tich adek sa achiel dakika 45 to mana e Ramogi TV. Today, 51 years, for example, when people are reading after 4:30, they say, what was it that really made teachers hide that? Yeah. Because it's real. Mm-hmm. Yeah. I headed a group of scholars to do what today is quoted African Bible, which is actually that one. That's the one called Ka, Holy Book of Netta. Mm-hmm. So that is how, I became president of African Spirituality in Promotion. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Tim mar Kenya mano yuore tuke mag sikunde pinje Afrika mano bagi e piny Algeria oduoge pacho ka okinyi ma kawuono. Vivian Adhiambo noloyo midila mar bronze e tuke mag amen ma kilo 53 e kinde ma Clinton Omar noloyo midila 2 mag bronze e kidieny mar kilo 45 mar freestyle gi mano mar Greco-Roman. Tim no ero mano ting'o jotugo 14, 7 manyiri gi 7 machuo noloyo midila 10, goldi 3, silver 2 kaachiel gi bronze 5. Mairi ne thuolo mokwongo mag tuke mag skunde mano bagi e kind pinje mag Afrika. The team has done precisely well, and this is the way to go for us to build future champions. Because sports, or rather any sporting activity starts at a tender age. As you may see now, these first school games, we are trying to nurture our kids to make sure that they appear at the 2026 Dakar Youth Olympic Games and LA 2028. Team is in a very, very high spirit. Everybody has given their 100%. Those who cannot make it, like tennis, beach volleyball, and judo, they have really given their best. But competition is quite high. It was quite a bit of challenge, language, transport, Hillary, stairs, all those things. But despite all these things, we have been able to manage the good results from our Kenyan team. E tuke mag chane ni tim mar Algeria nolo tim mar Uganda Cranes gonde 3-0 alap ma Nelson Mandela e boma ma Kampala e piny Uganda e tuke mag chan ma 2024. E tugo machielo mar Group D, tim mar Guinea nolo tim mar Niger gol 1-0. The ball is whipped in. Mutakuwa punches the ball away. Neat pack. Ball whipped in. Near post and it's in. Into the back of the net. Ayub Ghazala, the captain, puts the Ugandans to the sword, and an unholy silence descends on the Mandela National Stadium. But not too far off. Algeria still within the moment, setting it up, still unmarked with an opportunity. Slices it into the back of the net. Sheer precision, plunges that in. Abdelrahman Maizin Benta was afforded way too much space.
stoic, astute, and now turning defense into attack. Thriving out onto the flank. Bilal sets the ball in, dribbles past the goalkeeper. It's 3 to the good. Total domination, annihilation.